Nyakwara Mugejo ng'isi na kawo yuyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Okinyi makawuono watwak odore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore pacho kae. Mano moriwo jatend piny Kenya William Ruto sani koro omanyo jogo mane oluongo ni Joka Dynasty e kinde mane otimo kisera mar ombulu e higa mar 2022. Sani koro waneno ka koro ochiemo ometho kendo obwonjo kod jogo mane wacho ni gin Joka Dynasty. Ang'o molokore nyenya to gi sani makoro ang'eyo ni ng'wecho chomo yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo nodwa tiyo kod jogo manoluongo ni dynasties mar mondo mi odonj kendo e telo kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2027 kose ang'o matimore kalo ni nyaka sani e kinde mane otimo kisera mar ombulu noluongore ni hasla matinde ni jal mane piny manoketo maino mare eneno ne obobedo ka oting'o joma ni malo nowacho ni jogo magin Joka Dynasty gine jogo mosebedo ka kelo rochruok mopogore opogore pacho kae. Penjo en ni to ang'o ma oselokore nyaka sani. Mago kachiel kod weche mamoko mano moting'o duond bura mar Wiper chieng' tich abich mano mar juma mokalo ne waneno ka koro negi yiero mano Kalonzo Musyoka kaka jal mabro bedo ka fwadho bendera margi e ng'welaro koma mano mar jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Mago kachiel kod weche mamoko wadwa twake okinyi makawuono to twak maket kod mae okabibedo godo kenda antiere kae kod wela dek antiere kae kod Meshack Odede janon weche mag siasa machigne nya Meshack twak okinyi makawuono. Mwendo machielo antiere kae kod Millicent Otieno janon weche mag siasa machigne nya Millicent. Erokamano inya muso ujo winjo magwa machigne kachiel kod Kennedy Obuya mabende janon weche mag siasa machigne nya Kennedy twak marwa. Nyakwara Mugejo ngin benda rwakini machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 2300 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Dur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceDur_. Kocha kutwak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachaka ne kod report manolosnwa kanyo juma mokalo ko jafambo marwa Eriko Wenga kama jatend piny Kenya William Ruto ne ofulo gimomiyo ne orado kod seneta machona mane county ma Baringo Gideon Moi bang' rado kode e kar jot mare. Romo makamano nyalo bedo ni ne obedo e yor apanda ne giromo e kar jot mar jatend piny tich adek mano juma mokalo kama bang'e chieng' tich abich jatend piny Kenya William Ruto koro ne odhi nyaka e dala mane en senator e county ma Baringo. To wang'eyo ni mano mana achiel kuom jogo mane luongo ni Joka Dynasty mane oromo godo bang' romo kod Raila Odinga mane odonjo godo e winjruok bang' ng'anyo mag rawere mag Gen Z wanno koseromo kanyo kod Uhuru Kenyatta. Sani en Gideon Moi. Penjo en ni to mar ang'wen nyalo bedo ng'a. Kata kamano wawinjane report makamano monde. Ne en romo mane obiro mana ndalo ariyo kende tok machielo mane otimore kind jatend piny William Ruto gi jakom mar KANU Gideon Moi e kar jot mar jatend piny Boreka. Romo mane otimore e yor apanda. Rais ya Jamhuri ya Taifa ya Kenya nyogololjin bigo joburu. Gideon Moi kata kamano nokawo thuolo mar chiwo pache gi ler ewi kaka ne giwuoyo kod jatend piny Ruto kata kamano nowuoyo kokalo e dho Jokalanjin. Gideon nolero kata kodoko ne owuok e ng'welaro kom senet ma Baringo to pod duond bura mar KANU otegno mokalo. Weche mabende na osiri lwedo gi jagoro maduong' mar KANU George Wainaina. Tutasikizana vile tutafanya kazi lakini chama cha KANU itakaa. Hivi maneno mengine ya vile tutafanya kazi hiyo tutasikizana. Kwa hivyo msifikirie tumekuja kuvunja chama cha KANU. Tumekuja kuiweka nguvu. Tumekuja kuingiliana na rais ndio na nyinyi mpone mashinda ambao tumekuwa nazo. Ruto nokawo thuolono mar chiwo ler gimomiyo ochiwre mar tiyo gi Gideon mabende ok gisobedo ka giwinjore kode weche mag siasa e kinde mokalo kowacho ni mano kende e yo manyalo dongo Kenya. Na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya imechelewa. Kenya imechelewa miaka nyingi. We are not supposed to be a third world country. Na ili tuweze kusukuma mambo hiyo ya maendeleo, mimi nimeomba ya kwamba I need more hands. We need broader goodwill.
na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikisha kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is about Kenya. And I want to ask you as the good people of the founding party of our nation to accept for us to work together. Sechego bende jatend piny Ruto nokawo thuolo mare mar pedho maua e wi jatend piny machon Daniel Moi kinde nopuoyo mokalo ng'iyo margi kod Moi kinde machon. Hapa hatukaribishi, sisi tuko nyumbani. Mauna hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, iko nini. Dining hall iko wapi? Ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani? Namna hii. Ndio? Na pia nimetembea na mzee kwa ile kombi yake hapa Kabarak. Nimetembea almost everywhere. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto koro wacho kanyo gimomiyo ne oromo koda Gideon Moi. To kapok wadonje twak mar ayanga, dago mar mondo mi wang'iya ne machinglo magazet mar Daily Nation ne oketo okinyi makawuono mano kotudore kod wechego mag Dynasty. Welo mantiere godo Meshack Odede, Millicent kachiel kod Kennedy. Ageno ni umbe no machinglo makamana achiel kachiel. Eno kamalo kanyo no kete kanyo ni Dynasty. To jatend piny Kenya no chalo ng'ama ne ntiere kod ich wang', ne ntiere kod liet moro, iro wuok nyaka ite. No madho mana sparkling water mar mondo mi oduoka ne chien liet mane ntiere godo. Mano anyalo wacho kanyo ni ne en 2022 e kinde mane otimo kisera mar ombulu. Sani koro gilokore. To kineno joka Dynasty mano luongo kanyo nitiere sura mag jogo mopogore opogore monyalo pongo gi wiwa ni to ne gin jomage magin jotele pacho kae. To piny kae sani koro jogo magin joka Dynasty luongi mane brothers to kit math ma jatend piny Kenya madho bendo pogore to giduto gichalo jomomor gitingo nyaka bade gi malo iluongo gi ni brothers to gichalo joma yie ni yes wantiere ka hada na chako di Kennedy Obuya ang'eni kopogore kod bedo janon siasa in coordinator mano mar UDA e county ma Homa Bay nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto oloko tanga sani koro doke ka joka Dynasty mane okwedo malich ahinya ni gine manyalo bedo ni giketho piny Kenya. Erokamano ahinya ne nyamera Joyce. Ker William Ruto and a student of realities. Kendo amiye puoch gi pak makende kuom bedo student of realities mag. Gigo matimore. Piny joluono gongero ni piny orugi mage. Every day, odiochieng' piny ru kod challenges mopogore. To bedo jatelo maber, nyaka ibed jatelo ma en cognizant mar gik matimore alwora mare. Kiwinjo statement mar William Ruto ka en Kabarak, to wacho ni it is about Kenya. It's not about Kenya Kwanza. It is not about statements gi machien. It is about uniting Kenya. Mano be mane dwake le penyo machelo ni to 2022 no ken about Kenya makoro noluongo jogi ni dynasties mage jo makoro tero Kenya e bugo. Nitiere seche moko mawacho ni making a political statement and a political statement. Koro kaka ing'ama jalony inyalo ng'iyo ming'eni to statement mane William Ruto wacho in 2022 and then targeted for which audience? So it was meant to achieve what? Sani 2022 September and below William Ruto no ken ker mar Kenya nen mana jalup ker. To sani chakre September 2022 William Ruto kano osechamo muma. Koro William Ruto ok William Ruto machoncha and the symbol of sovereignty and unity mar Kenya as a nation. Mane omiyo adwa miye puoch gi pak mar ng'eyo ni riwo jo Kenya en important maloyo political parties, maloyo political ideologies. Nikech owacho ni Kenya kiwinje mos to kendo wuoyo ka ng'ama obolore. Nikech winjo kokwayo Yokano kod Gideon Moi ni nawaomba munisaidie kuunganisha Kenya. Maana miada wacho ka nigi chir ni gima William Ruto okoso kanyo
onge. Mak paro no gi kanye ibong bedo kinyiso ni ang'o momiyo bolore gi sane 2022 ang'o momiyo dak no bolre sama koro no bane gi wach ni magi jo dynasty magi jo mowuok e katelo wuonegi ne nitiere telo gin gin godo gichalo joma no miya telo ene makoro wuon gi ena japura ene makoro kedo bochopo kuma ochope nyalo bedo ni embe sani koro ene dynasty kose nago mak paro no gi kanya rwaka ne Millicent twak Millicent korka kori kwano ka koro jatend piny Kenya William Ruto sani koro dok neko joka dynasty mane kinde mokalo chien no kwedo kowacho ni oyo magi ok joma ok wadwa joma ni kwanza no wacho ni wadwa tieko dynasty e pachoka sani kora kana wacho no chako chiero gi kosango matimo ero kabana inya Joyce mokuongo Ruto noko we dynasty kata no ingeni nitiere weche ariyo nitie gimi ngato wacho gi dhoge to nitiere tim motimo manyiso ni be en adier ni no we dynasty nikech chutho dok manotiyo godo en mana ni mar umu wang jopiny kata mondo oyud yo monyalo donjogo yudo gima no odwaro nikech jopiny ne wacho ni dynasty mano migi ne dynasty mar joka Moi joko Ginga to Gachagua kani wacho ni dynasty gin jok mane nigi pesa moseloso pesa mang'eny mosebede telo higni gi higni to karano onego orang matut an gima dwa wacho sani en ya mokuongo kakoro lokruok mabedo ni nitiere nyaka okwaji ng'uono nikech wach mano wacho mar dynasty no ne ochalo ka gima wach matin to nokelo gik mang'eny bing'e ni rhetorics mar dynasty no nomiyo koro jok modhier target jok makata even the middle class were at a risk so adwa wacho ni onge gima rach ni jatend piny gombaka gi jok makoro luongo no wetegi tok ne en wach dynasty no ken dynasty ne en symbol of wealth yani jok manigi mwandu manigi oteku gi obede mwandu gi nyamar gi kalure gi kuma no nyuol gi to sani koro duogo wacho ni ajogi by the way magi gi no wetena an gima wacho ni jogi no kowere magi mana siasa ma jogi tugo go kodwa tigo wiwa koni to kwad dok koni to kiny kendo ka gilokre to gilokre koni gima dwa puoyo ni keto piny Kenya mbele mano to gimonego tim gi ng'ata obed dynasty obed jadhier obed ang'o en ni piny wan gi piny achiel kendo miluongo ni Kenya makowang' mokethre to kumwadhiye onge omiyo kapo nono ni gik magitimo gi kelo wigi kamoro achiel en mar mondo okel kony ne Kenya mondo maendeleo dhi mbele mondo ji oyud kaka ji thieth nyalo yudore nyithindo nyalo somo gik moko nyalo timore e yo makelo ne jopiny gonyruok nikech jopiny tur kapo ni gino nyalo kelo gonyruok to kiko beda ni en mar siasa kende to bed gima nyalo kelo gonyruok kendo manyalo kelo konyruok ne piny to mogik wawe uru tiyo gi weche moko ma samoro nyalo yiecho piny adoke wach dynasty no an kaka sani kawuono an janon siasa lakini atiyo weche magarita kwe bende gino no kelo nwa liet mang'eny ahinya piny kocha kendo nitiere kuonde moko mane yudo ni ka jodhier odak kae to jok moko mabet ni go matin ni kutecho tiyudo ka ging'ire gi wang' moro marach kendo kuono chako dhi mbele kendo ji maya yanga kawacho ni dongo bwana in dynasty nyaka jaus soda ni koro en gi wholesale to in koro ionge go koro en dynasty koro in ng'ama ni piny emomiyo adwa wacho ni dok ma ji tiyo godo jatelo koneno kobolore modok piny to nego dio explain ni dynasty mano wacho chanena what did it mean then what does it mean now tere pogruok makoro ji obiro kamoro achiel mondo timango mondo ger piny mondo ji okel maendeleo dong wacho nen maendeleo koro kiko bed siasa kende obed maendeleo gi dongruok manyalo konyo japiny jahasla mano wacho cha adwa neno jahasla no kaka dhi e dynasty makoro giloso sani ni mane madawachi ilero kanyo makare ahinya koro penjo en nie kinde manen hasla kata bedo ne hasla omiyo poko kelo ne haslas maendeleo mane momiyo manyo joka dynasty mar mondo miyo konye e kelo maendeleo kosango matimore Odede karwaki twak in korka kori jatend piny Kenya William Ruto sadi koro doke dynasty Raila Odinga wang'eni ne obedo godo kanyakla tok rawere bembe mano tok ng'anyo mar higa mar 2024 jatend piny machon Uhuru Kenyatta bendero ne obedo godo nwaneno gi e kar jot mar jatend piny bore Nairobi ka Gideon Moi e mar adek sani to sani koro wacho ni dynasties gi an kodo machiegni kalore kod weche go mag dongruok adiera nitiere kanye en dongruok kose en manyo mbi
motelo ne yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce. Adieri moko nitie ma samoro jo Kenya ok ohero, to ka ok kamano to gihero to giwuondre. Namba achiel, wate wang'e kama wabete. I don't know ng'ama bedo surprised ni jasiasa wach ang'o. To jasiasa nyaka wach gima more kata mamoro joma pake e sechego. Kiny onyalo wacho opposite and it's not a problem. Ok en gima lich, ok en gima wendo. So namba achiel, in mana responsible kuom gimiwacho, to kinyal bedo responsible kaka ng'ato understand gimiwacho. Kako understand en ema en responsible. In kiwacho ni Joyce dynasty, an mana responsible kuom gima wacho, to gima in iwinjo, in ema in responsible. Koro kaka ne jomoko winjo dynasty, mano koro danga wach ni gidho wach machiek ni mano koro gin ema gin responsible kaka ne gi understand ni dynasty en ang'o. William en nowacho ni jogi dynasties to en kodgi gi issue mar election no, nyiso ni jogi oriwore dino ne, according to him, jogi oriwore dino ne ok dwa ni mondo oyud telo nikech nyathi jachal mane owuotho maonge wuoche. Koro chal ni telo no noseyudo. Koro onge gi problem gi jogi anymore nikech telo gimane jogi dino ne obedo dynasty. Gimane jogi dino ne nosetimre nade, noseyudo. Ok onyal chako bedo gi issues gi jogi kendo anymore nikech gima nodwaro ne en bedo telo to according to him e secheka noneno ni jogi oriwore ne igeng'o ne mondo kik oyud telo nikech onyathi jadier. Koro jopiny nowinjo ywak neno ka jopiny paro ni nyathi jadhier wadwa dhi e telo, wadhi konyore matek mokalo. Koro kata gisekonyore mano to debate machielo chieng' machielo kiluongo obro wacho. But gima nyalo wacho sani authentically en ni oseyudo telo kendo jodhier wetege nosekonye mosedonjo kanyo. Koro jodhier go ema nyalo wacho ni gisekonyore koso podi. Mano to another debate. But gima ng'e ni sani to onge tiende Ruto bedo gi issues gi jogi nikech gima nolaro ne en kako jayudo telo ni to neno ni jogi odino ne, oluoro dino ne, to according to him idino ne nikech baba gi was a nobody kata mama gi. But koro seyudo, koro koduogo jogi ogogo mbaka. It is normal. Nikech mano to kata wawacha sani kata ne team machielo manoko kucho the Kenya moja. Kata gin gibro wacho weche mang'eny. To kopo ni nyasachgi ochalo gi nyasach Ruto kiny gidonje telo. Believe me or not, gibro duogo kendo, magibe gichak gilos gi William Ruto, magilos gi Uhuru Kenyatta, magilos gi Raila Odinga gi jomodong' gite. Ma e reality monego jowa. Kaka wa understand gik ma josiasa wacho nyalo miyo wadhi overboard kaka Millicent wacho ni jomoko ne dhi overboard, including attacking jomamoko physically kata ng'iyo mwandu jomoko kaka joma giigo. Ma tegi monego kwer jowa kata sani wachorore machiegni gi 2027. Weche biro wachore mang'eny kata ok national level kende, kata joma laro kom bunge e constituency moro weche biro wachore, kata joma laro governor e county moro weche biro wachore. To kaki understand kama ae Migori osebet gi lwenje mang'eny nikech ng'ani kowacho kama to ng'ani owacho kama to joma luwogi paro ni mano to kiny tichaki neno gi the same podium kendo giwuoyo with a lot of civility. To kata mana seche magichwore wach no gichwore with a lot of civility. Koro joma neno gigi emonego bed ni kao cushion tiwacho ni yes anabro support ng'ane but mano ok bi miya dhaw gi ng'ama. To kang'adi matin Odede lero kanyo makare ahinya ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo bedo ni ne oketo joka hasla kata jogo manitiere piny machiegni kalore ni nodwaro mar mondo mi okonye e idho malo e ngas mar telo ma ero gikone obedo jatelo. Iwacho kanyo ni kia ka jogo manitiere piny oseyudo resruok kata oyo penjo any dynasties makoro makore godo ni dhi konye gang'o kata ng'o momiyo sani makoro chako lombo dynasties gi ahinya to motelo ni yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce. Number 2, wawinjre uru ni ji machalo
kaka manyo osewuok e kom Uhuru Kenyatta. Pod nigi joma luwe mang'eny e Kenya ka. Pod en nyaka leader mar political formation. Uhuru nyo ineno ka confirm ni pod en jatend Azimio, pod en chairman mar Azimio pokorumo. E yiero IBC nowacho ni Ruto noyudo 7.1 million votes. Raila oyudo 6.9. Mana difference mar 200,000 votes kende. Kopono pod Uhuru ni e position cha kaka jatend Azimio to Azimio according to him poko kethore. Nyiso ni ma sanja madirom karibu 50% mar joma nogo kurani. Okinyal ignore gi kisebete telo. Wacho tu wabro wacho kata mana sani, wabro wacho ni wan kata mana sani nitie josiasa kaka nyo president wacho ni I think Rigathi emane kodonje telo ma ubro ketho. Gigo timre kamano kisedonje telo realities donjo. Kata mana Ruto gi team ne no wacho ni CBC ok gibitiyogo. But wane CBC koso waonge. Gigi nitiere minyalo wacho sa siasa. So sani oneno ni sanja maduong' nikech siasa bende ok wanyal pogo gi maendeleo. Siasa gi maendeleo dhi kanyakla. En mana ni siasa marach nyalo miyo maendeleo kethore e seche ma ok owinjore. To adieri mantie en ni e sechegi mondo mi William Ruto otim gik modwarogi nyaka yud support malong'o ma bende wuok kuom jotelo mamoko kaachiel gi jopiny maluwo jotelo. To seneno ka e kona manyo entie jomo osebwasore maduong' nikech bwana Rigathi manyo jalupne gi jok mamoko ma bende gin go e kanyakla e kundi achiel osebwasore chalo kagima ok dwa luwo ndarani. Nyako yud kako replace gigi kisiasa. Namba 2 nyaka okinyal wuondori kata ane mana bed William Ruto kawuono okinyal wuondori ni Rigathi gi team ne cha osewuok. Aeto koni be I'm not worried about anything. Ma te gima no chwanyo kata Uhuru no wuondre ni en gigo kochune un tanga Uhuru anatiyo. At the end of the day he could not even galvanize gwenge magatuno kende. So kwanyal wuondre ni Ruto will keep quiet and imagine ni onge gima lich gi gino en dhi nyime gi maendeleo. We aduoka Kennedy Obuya TWAK ng'isi ni mag paro ni ang'o momiyo sani eka jatend piny Kenya William Ruto bolore ka koro manyo jo dynasty dhi konye gang'o kata ang'o mogeto ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo ni oneno ni rem nitiere kaje ma koweyo jo dynasties gi oko to seche moko 2027 nyalo gore ne matek. Erokamano nyamera Joyce. Gima nyaka ing'e ni oganda koganda dhot ka dhot every community nitie kod ogai mage. Nitiere kod wuoyi man gi deche ma pidho oganda no. To kiyudo ng'ama ogai kamoro nyiso ni en gi wisdom moro mamalo ma kogolo duote to anyuola ma entiere no winjo gima owacho. Ka en seche moko en ng'at man gi deche mopidho oganda ma kama entiere nyiso ni ng'ama nigi dero matumbo ne oganda en ng'ama piny chiko ne ite. Mano emomiyo Ker William Ruto okaw thuolo mondo mi omany ogai mag ogendini mopogore. Jogo nikech Kenya ka Kenya, kona ka kona e Kenya ka nitiere kod ogai mage mag communities mopogore ma every community mage aego ni winjo gima giwacho. Mano emomiyo kaluwore gi challenges mane wacho manotimore higa 2024 mar ng'anyo mar Gen Z. Macha nena lesson maduong' ahinya ne josiasa duto. To William Ruto being ng'ama ruoth mana mamoyie tor gino nopuonje to kendo en lesson monego bed ni josiasa duto ng'iyo kata jogo mantie opposition ni Kenya en wasegen democratically ni ng'at achiel ok nyal chiwo gokinyi to wacho pache duto ni ema kaka itiyo gi jo Kenya. Kenya en gima dwaro collective views mag stakeholders te ma across the political divide. Mano momiyo adawacho ni Kenya about 2027 onge gima rach mar William Ruto manyo jo Kenya te of sound mind manyalo chung kode e gimoyie ni nyalo riwo jo Kenya mondo Kenya move forward. Mano momiyo I'm very encouraged kaka jasiasa janon siasa ni William Ruto is in the right direction. Maka kane gin political statements. Hustlers to weyo nang'o koro? Onge kama Ruto sewe hustlers. Wasebedo kwa neno kata kidonjo iye ka
waneno ka nyiche ka William Ruto romo gi jo hustlers momiyo pikipiki ni gi luoko geche gi saloon gi loso chips. Ruto osebedo ka romo gi ji mopogore opogore. Ncho romo gi jopuonj, osebedo ka romo gi jodin, jotend din mopogore opogore. Oromo gi all community representatives mochung' ne sectors mopogore. Sani endi kata ka romo gi dynasties. Mokwongo gima nyaka wang'e ni dynasty en ang'o. Dynasty en ang'o. Dynasty ok en mana jotelo, joma nonyuol mano chako gi leadership. Nitie dynasties kata mag religion. Mag religion, joma ne kweregi gi wegegi okwongo chako din e Kenya ka. Jogo gi joma ne gi duol in their own right. So gima nyaka nitie joma ne gi dynasties economically. Nitie joma ok gin josiasa. Nitie jomoko ma kiyie na wacha jok moko ma wachalo kaka David Langat. Pok none kata face ne, but en ja ohala maduong' e piny Kenya ka kendo Mombasa. To iwinjo mana nyinge ka nigi liet ni jogo te ma holo mar okak kadwa chung' e weche mag siasa. To ne nyaka bi ire ma sik cancel mare. Nikech ang'o? En dynasty kiene yore mag economics. Mag ohala mag uchumi. So dynasty gima nyaka wakwongo ng'e ni dynasty en ang'o. Kata mana hustlers gi. Ka it is a formation moro ma bende nigi mbi moro gi riwruok moro man go teku. Then in their own way gime gin mana dynasty. Athotinda. Wanyalo wacho ni ma en trend makoro jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo mano mar manyo joka dynasty mane okwedo kinde mokalo. Penjo machielo Millicent, nyalo bedo ni nitiere dynasty machielo ma wanyalo lieko kata manyalo lieko ne kinde mabiro mbele. Bende wabo bedo kwa neno ka jatend piny William Ruto manyo kose gin mana adek masani goro se mosore kata se makore godo. Joisero kamano adwa mana wacho adwa siro wach mani dynasties nitiere mopogore opogore. Mano mokwongo. Mar ariyo, Ruto oke mokwongo manyo jogi. King'iyo kata mana Moi, gima ne miyo kata mana Raila thuolo mar donjo e KANU makoro gik moko to wang'e kaka notimre. Embe no manyo mana ng'at monyalo wuothogo mondo mokwongo o achieve agenda mare, nikech owacho ni obiro nodwa chung' ne piny. Koro manyo ng'at monyalo ywa machiegni. Koro wabire e ling'any mar Ruto ka. Sani osekao nokwongo ka owadgi neno owadgi jatelo ma Uhuru Kenyatta maduong' nikech Uhuru Kenyatta de luonge ni my big brother. Okawe orwake. Gitayo piny wan kaka jo Nyanza wawacho ni wan e broad base, wan koro watiya wan wacho dho tich. Then oluongo sani manogik oluongo Gideon. Onge gima mono jatend piny gombaka kata gi Kalonzo Musyoka. Gima mono ing'e onge. To be gima mono Kalonzo Musyoka wacho na be adwa go kodi mbaka mondo nikech Kenya koro duong' moingo wa to telo mit. Jok migo gombaka gi magi jok mosebilo telo. Mong'eyo mit bedo oko kata bedo iye. Ere ng'ama kose sudre machiegni gi liet kama yoe mach maber kato kawito kiti koyo oko. Niti wacho ni anta mona ne ng'ane ne donji dhioe mach chande iwinje kakuliet. Ni anto mondo weya oko ka onge. Emomiyo ineno kata jo siasa gi obed ni gin jo siasa mosebede siasa kinde malach. Wabro neno pogruok kendo gik moko dwa lokre ka. Oken jatend piny kende. Donge Gachagua be manyo ji. En mana ni sama wagombaka nikech jatelo koro en ruoth. Emomiyo wang'wa nyaka range nikech ne wamiye teko kata bedi ni nok wagone kula to office ma entiere no omi teko mar konyo jopiny. Omiyo sama uluongo jomoko gi to wang'i niya ka de bed ni wan gine no onego wago kogno ni jok moluongo gi agenda margi gikone enang'o. Nikech Gachagua donge cho be solo mage. Omiyo kata waneno kata mane libamba ma wan godo machiegni Wetangula gini ben ni kanyo. To sani neno ni jok manotelo ka koro mbak gi ok go. Nyako misero emigo mbake. Omiyo sani ok dawa wachi ni Kalonzo Musyoka. Onyalo buogo wakata gi jok mane ok wapar ni onyalo gogodo mbaka. An kaka ja Kenya marango siasa gi kaka gik moko dhi mbele gimonego wapenjire ni jok mabiro gi kapo nono ni koro gidwa dhi mondo gigomba ka gi jatelo. Ote mane monego bed ni jopiny chwalo
wakiso ker ma en ruoth werigo gai mamokogi nikech ng'at matiyo sani en jatendwa Ruto to ogai mamoko moywayogi be gin gotekugi kendo ng'eni gin bende ka gibiro to gibiro ne ok samoro gibiro ne gin to nitiere jok maluwo gi toke onego bed ni wapenjore ni to kapo nono ni koro nosiemo Kalonzo to wakamba to wache ang'o gidhi yude ang'o to dongo waneno kochomo kanyo dongo dhi Kitui omiyo pod waketo wang'o wakia kata ni wakia kata eto no sekwer no kodwa donjo to josiasa mana kaka owetena gi osewacho josiasa wacho gima lure gi gima jok mo address at that time dwa winjo kata gima paro ni jogo gombo winjo to bang' mano kata ka gilokore ka ng'ielo be ng'ama penye ni to manyi wacho nyoro cha to kawuoni lokori to wach chal nade omiyo an pod anuoyo niya giriwre ariwa lakini japiny tur gi many kaka tur maturo wane gik mambaka bagi gono let it not be about them kiko bed ni en margi mabe ok awach ni odhi bedo mayot nikech mana kaka wadwa nosewacho ni inyalo wacho ni adhi timo ma adhi golo ma to kisedonjo tiyudo ni vitu ziko different kwa ground emomiyo okanyal siemo ni jasiasa ni emidhi kaw lakini dong wapimo gi dong waneno gi maka ngato goko koni okadwa donjo mondo ong'iye ng'ama goko kono ere mondo pinyi ni inje suda ni machiegni iwacho nang'o to dongo donjo koso kodonjo omiyo waketuru wang'wa but moloyo gima siro jogi gimed ng'iyo kaka pinyni nyalo bedo gi kwe mondo gik ma wan godo matin mwaseyudo gi mondo wagurgi mondo gitegno mondo gimed nya kik wago siasa Kenya wago siasa mang'eny ahinya in fact wago siasa mang'eny sani koro jiringo koni gi koni pesa mang'eny miketo mimanyo godo gaigi pesni miringo godo misolo godo ji ni biuru mondo kia ji uwogi pesni go ne nyalo timo gimoro manyalo kelo lokruok e ngima dhano Meshack Odede wang'e ni kaka jatend piny Kenya William Ruto noromo kod Gideon Moi nomiyo Gideon Moi owuok e ng'wech mano mar laro kom senator e kaunti ma Baringo mane yiero madundo obed ka ibago dwe manyien mano momiyo nowuok aboweyo ne mano Kiprono Cheburet Chemitei mano mar duon bura mar UDA kaachiel kod joma moko abich mabro bede ng'wech machalo kod mano anyalo wacho ni kaluwore kod poro wach mopogore opogore mano poro kod jatend piny Kenya William Ruto momiyo koro KANU nowuok e ng'wech mano mar laro koma senator mano e kaunti ma Baringo kopogore kod Gideon Moi in korka kori ma koro selombi ba obedo tenge inyanyata e kom senator ma Baringo mong'eyo ni nosebedo nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto geto ng'ama chielo inyanyata e paw siasa to nyalo bedo nang'o momiyo KANU obaw down ne UDA nyalo bedo ni nitiere ber moro mosingne gi kose Joyce adieri en ni siasa te gi dho ngere all politics are local and politics is about interest an interest mara mokwongo kaka individual kapok obedo interest mar oganda nikech an ema chiwora ni adwa telo nu ogandana koro interest no kwongo wuok ira kaeto o extend to ogandana koro ogandana nyalo kawe mondo ooni but kapok awuok to ok nyal chuna ni mondo atimre nade aring ng'we siasa so Gideon no par kaeto chako dwoko interest neno chien nyiso ni samoro ok awach ni ang'eyo samoro nitie gima ne gi discuss gi jatend piny Kenya moyudo ka interest ne manomiyo dwa chungcha is catered for elsewhere koro onge tiende you can't fix it if it is working you only fix gimokti anytime manyo kore mondo timre nade oti interest gima nogole manomiyo dwa bet senator mar Baringo koyudo ka gino inyalo losi kata ok odhi e siasa mobedo senator why bother koro gino to ok ang'e ni en ang'o but gima wang'eyo mosekelnwa une jofwambo gima wang'eyo mosekelnwa ma ukelonwa kaka ute fwambo en ni Gideon owacho kende ni en oweyo ayanga koro ok obedo kohas owacho kende ni en otimre nade oweyo koro ka nitie joma ni machiegni kode to nyalo koro dwaro nono malach mondo yud ni ang'o manyo oyudo momiyo oweyo gini but mano to adieri en ni osetimre nade oseweyo koro gima ber na mapod mora ni Baringo pod nigi ji mang'eny to kata jok mosechiwore pod gin ji abich koro nyiso ni jo Baringo ok ni nono
maonge choice. Ei ji abich gi nyaka giyud wuoyi kata nyako manyalo telo negi, manyalo wacho weche gi e Senate. So derach na ka koro Gideon owuok to koro candidate be onge, Jobaringo koro onge gi candidate. Mano dolit na da ywako Jobaringo. But nikech Jobaringo pod nigi ji abich, weu Jobaringo dhi oyie, maybe samoro ginyalo yudo kata jatelo mane ber moingo Gideon Baffa. To nyalo bedo ni jatend piny geto ng'ama chielo, dynasty machielo modwa riwore godo ka 2027 podi. Kata ok dynasty, jatend piny nyalo dwaro, kata de anen, nyalo dwaro ni ji te mondo bi kori. Kata Rigathi onyalo dwaro ni mondo bi kore. Kata jok modong' mineno oko ka. So kik wawuond jopiny. Jogi pod biro manyore. William pod biro manyo jomo nyalo manyo te. Kata mana jakom Raila Amolo Odinga sama nyowa support 2022. Nyo manyo ji jomoko otamore atama gi thuon. Ng'ato bet majende ke kien based on interest ne ma personal koparo niya koni ema interest na bro timore nade bro bede catered for. To sami manyo kom abila mar presidency nyaki manjite. So I am sure ni podo bro manyo ji kata man kocha kadongi winjo ka Kalonzo Gini osechako lieko. Ginyabet ni giwacho adieri, ginyabet ni giwuondo jopiny. But gisechako lieko ni an jogo semanya, jogo manya giparo ni abro wuok awe mata gini ka, Rigathi gini ka, mondo jo Mount Kenya gi ogo. Iwe ni ene mosebedo kotamo. Iwe ni ene mosebedo kotamo William Gojo Mount Kenya. Dieri non. Onyalo defend jo Mount Kenya na. Ka jo Mount Kenya go pode mang'eny e cabinet, this highest top organ ma make decisions in this country. Pod gine magine gi numbers. Absolutely. Oingo kata number mar jo Kalenjin kuma President Ruto ae. To Kalonzo koro miya wacho in short time wacho niya josiasa to bro wacho mekgi. But kaki understand gima giwacho will matter a lot. Kaka japiny. Kaki understand nikech kata mana ndalo mane winjo ka Ruto advocate for dynasties against hustlers. E bathe kanyo ne en gi Susan Kihika ma bende wacho dynasties to onge dynasty moingo Kihika's family e Kenya ka. Kamikete joka Moi gi the other dynasties. Okay, nyalo koso the Kihika family. Everybody who has been in politics will tell you. The Kihika is dynasty by all the world standard. To seche Susan Nika siemo joka ni dynasty. Koro gimate mwacho ni en kaka in japiny iwinjo gima jasiasa wacho matters moloyo gima jasiasa no wacho. Mano. Kende nitegi idwa medo kapok wadhi wach machielo. Medo kamano ahinya. Adwa mana siro. An ng'eni koro gini twak mitna. Awinjo kwa conform. Gima nyaka wang'e ni unity of purpose. And very important. Kenya, one kaka citizens, onego bed our cardinal responsibility mar encourage unity. Nikech ne kaka pinje omuoch gore e piny ka. To lwenye ni gima rach kendo politics machalo mar former president marwa, politics of division, politics ma whip emotions ma communities against each other. Okay, ni gima ber. Mana omiyo adwa mana encourage josiasa te, gibed ka William Ruto, gibed ka Gideon Moi, gibed ka jaduong' Raila Amolo Odinga. To bende gibed ka Uhuru Kenyatta ma bende tiende moro nitie iye mar mokwongo mar manyo kwe ne Kenya. Koro the most important thing one kaka jo Kenya and leaders kaka citizens be wawe bedo jogo mantiere gi lynching mentality ni ka gimoro otimore marach matin kama to koro wamako ne Ruto nyororo ma ok ombekene. Wabedo jogo ma jong'uono, and most importantly ka kwe nitie piny there is growth. Mano ero ok nyalo mono ji compete fairly. To ka ji nyalo winjore nikech consensus nyamera Joyce. Consensus onge gima move gimoro amora mbele. Obed kata mana yoro ohala maduong' maloyo consensus. So adwaro encourage josiasa duto kata mana joma ni opposition machalo Rigathi Gachagua nyako ogol the shares mentality kuome.
mondo obedgi an inclusive mentality kaka William Ruto, mondo reach out ne jo opposition mamoko, mondo opposition bende obed organized, nikech mana ka siasa bedo mamit. Mpira bende ka wateka ahinya to bende mpira kuro joneno kuro ok ne ndhath mpira. So we would want to see an organized and more united opposition in Kenya. Equally, let William Ruto be. Mondo William Ruto organize himself by uniting Kenyans leaders and all stakeholders in the interest of moving Kenya forward. Haya neno ka nyakora Mogajong bende chwalo nwa utemo pogore na mboma raria deka uchiel nono iwacho ka ini Ramogi president ne en hustler sani ose bottom odhi up koro oweyo hustler odong bottom kayuak. Iwacho ka ini Ramogi TV anouma biu jakoma kawuok nyateke. Iwacho ka ne kodonje TWAK ngisa ka ini mos na jakom mar UDA party anaduoko erokamano maduong ne Rais William Samoei Ruto kuom bedo mbele ne riwo piny Kenya weche mang'eny onge tiende kuom wuoyo mang'eny to Kenya pamoja. Nyakora Mogajong med chwalo ote magi abo bedo kasomogi e kinde modhi mbele kod TWAK maro. Kata kamano wakaw yweyo madundo gi sani waduogo dhi mbele kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Gima niti wacho ni en adier. Niti en jaoda. Skoda. Machiegni kendo nyakora Mogajong kendo erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak maromo kuongo e chenro mar piny. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antere kae kod welo adek, Meshack Odede, janon siasa Millicent Otieno, janon siasa ka Chal kod Kennedy Obuya, janon siasa ka bende en jakom mar UDA e kaunti ma Homa Bay. Wanono weche mopogore matimore e pacho kae. Med chwalo ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok abo bedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak maro. Adona dhi wach machielo. Ang'eni wase poro wach ahinya kotudore kod wach mar jatend piny Kenya William Ruto Dr. Dynasty. Kinde ma jatend piny Kenya William Ruto Dr. Dynasty kata omanyo jogo mane oyango ni gin jogo ma osetero piny Kenya kamarach. Kweth mapengo piny owacho kata kweth maketo sirikal tesre gin bende ok gidong chiena. Chieng' tich abich mano mar jumane mano e alap mano ma Uhuru Park bore Nairobi kae noneno ka duond bura mano mar Wiper ne oyango mano jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kaka jafuadh bendera mano mar Wiper yiero mar higa
higa mar 2027. To kinde ma magi duto timore bende koro ne gikidho telo mar jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni telo mar jatend piny William Ruto senego rowere nitiere wechego mag uso gige lweny kaachiel kod ohala mar yudo midila mag goldi kod ketho uchumi ma pacho kae. Mage moko kuom gigo ma kweth maketo sirikal tesre osebedo ka seyo godo telo mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende koro nyaka sani giramo ni 2027 gibro bedo e telo kendo gibro bedo ka gigolo jatend piny Kenya William Ruto e telo. E kinde ma magi duto timore bende wang'eyo ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende osebedo ka temo matek mako jo masawa mar Kenya mafuanda ka koro giwacho ni jo masawa mar piny Kenya nyaka koro makre mondo gibed kod duol e pok mano mag mwandu mag sirikal e yiero bang' yiero mar higa mar 2027. Kata kamano wawinjane mondi report manolosnwa kanyo kod jafwambo marwa Chris Owino chieng' tich abich juma mokalo. Mondi alap mar historia ma Uhuru Park, jokanyo mag duond bura mar Wiper Patriotic Front ochokore karombgi e chako safar mandiko historia manyien e telo ma pacho kae. Will as many as of that opinion say aye? Aye! Gi ilo, chia kod nyadhi, jokanyo mag Wiper Patriotic Front otuyo jok mar telo e ng'uto gai margi Kalonzo Musyoka kendo miye ligangla madhi rakore kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Maonge dok chien, Kalonzo okawo kut kendo tengo William Ruto koyuo kuom ketho uchumi ma pacho kae, nego rowere mag Gen Z, thung'o jo Kenya kod osuru, kaachiel gi dewo jo Kenya kod gope mabandia. Each day dawns with a new levy, a new penalty, and a new heartbreak. We pay taxes for services we never receive. No jobs, no medicine, no food, and no relief. They call it bottom-up economics. But what we see is bottomless corruption and a top-down greed. It is not an economic plan. It is an economic funeral. Kalonzo odhi nyime kod nyono ng'ut Ruto e lowo kuom mano ma owacho ni en timo ohala mar uso gik lweny kendo wilo gi midila, okang' maketho kwe e kind pinje mag Afrika ma ugwe. This regime sells arms and gets illegal gold in return. Honestly, what you are witnesses to is a horror movie directed by a know-it-all director who is a star and the supporting cast of his own show. Kalonzo ojiwo rowere mag Gen Z mondo bi owuog oko mar chulo kuor e wi nek matend William Ruto osebedo ka nego gigo kokalo kuom kawo mbulu kendo luto mbulu mar golo Ruto e loch. Ruto ordered you to be shot not in the head but in the legs because you dared to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. Jotelo mamoko mobalo kod kweth mar sirikal mane oyuoro e nyasino osingo mar siro Kalonzo lwedo poni oyere matingo bendera mar kweth mobalo kod sirikal e yiero maduong' mabiro. Tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaunda siku ya leo. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Ile kampeni nilifanyia Ruto ni kionjo. Ile nitafanya kampeni mara 10. Harambe! And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Jotelo go bende osingo mar chako safar mar luoro gwenge duto mapacho kae kendo sero mbulu ka ginyiero paro moro amora ni ginyalo pogore motelo ne yiero maduong' mabiro. Safar mar Kalonzo Musyoka madhi laro tend piny e yiero maduong' mabiro ochakore ayanga kawuono e alap ma Uhuru Park ka ting' maduong' koro en loso kod jotelo wetene makwedo sirikal mondo osire lwedo e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar auchiel. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Park,
Nairobi. Aya Wiper nosidho ayanga Kalonzo kaka jafuadh bendera mano eng'welaro komten piny Kenya yiero mar higa mar 2020 kod abiriyo. Nachako kod Millicent Otieno. Wano kanyo ka kwetha maketo sirikal tesre kata opposition. Sani koro wanyalo wacho ni gin bende gisechako keto odgi kamoro achiel ka koro giwuoyo kod dhok achiel. Winjo kanyo ka jotelo mopogore opogore moriwo kanyo nyaka Matiang'i. Wang'e ni Matiang'i ne nitiere romo mano mar Jubilee kama jomoko bende ne lieko ni Jubilee nyalo miye bendera mano mar bedo jatend piny Kenya 2027. Owacho kanyo ni ka United Opposition oyiero Kalonzo to gibo bedo ka gisiro Kalonzo. Kata kamano penjo en ni bende kaluwore kod kaka gisebedo ka gitayo chenro maggi bende gintiere kod oteku mar yombo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027 nikech nitiere siasa mopogore opogore magisebedo ka giwacho kata ka gisegoyo e pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Joisto. Mokwongo apacho ni wate wang'eyo siasa kata ndalo achiel kata ndalo ariyo en gima duong' ahinya e ng'wech mar laro telo. Mano mokwongo. Awacho kamano nikech ma koro jatelo William Ruto donje telo ni kaluwore ni Uhuru Kenyatta ne puoyo kendo ne pako kendo nochung' kod jatelo ma jakom. Onge ng'ama nong'eyo ni gik moko ne nyalo lokre nikech ji ne paro ni ng'ama ni e telo ema nyaka bed e telo kendo yot ne mondo ket ng'ato e telo. Emomiyo adwa wacho ni mokwongo ok en gima wanyalo kawo mayot. Mar ariyo, gima gitimo no ber kendo gimed time kabisa. Gimany jok ma ginyalo gogo mbaka nikech gin be sama gichung' makoro gitemo ng'iyo bugni mantiere e sirikal matiyo sani ni. Mane yo ma ginyalo uso godo gik ma gidwa timo ne jopiny. Omiyo ng'eyo ni jopiny biro kawogi kata jopiny ok bi kawogi to pod ok ong'ere. Gima wang'eyo ayanga ni sani en wach malit ahinya ni gima notimore ni nyithindwa e issue mar Gen Z ni ma ji nowito nyithindgi olokore campaign tool. Kendo iyudo ni jogo maketo sirikal tesre samoro gidwa wache alanda ahinya. Ting'e ni samoro ka in gi adhola moro ma omono chango ni to ng'ato gware, omono chango ni to ng'ato gware, nitie kaka onego bed ni giketo weche gi piny. Awacho ni gima ne Kalonzo Musyoka wacho mokwongo oseyo sirikal ni sirikal nego nyithindo to orifa to Gen Z specifically. Gima lit ni samoro ng'at mani oko neno ga ng'at manego kech kata ng'at mochung' bath gini makoro ne wuoyo malich mowacho ni komi nyawadgi bandera to bro siro lwedo no neg jowa machal nade jaluono neg machal nade to se neg nyadidi dong mago bene mana ji manotho. Ok awach ni makoro ni jok makoro notho gini to koro ok lit ahinya. Gigi lit te. Gima temo wacho ni opposition ka giloso gigi to obed gima kata cross. Ok obed ni isiema ka kende to mondo moloyo gimiwa solutions nikech gin be gin jotelo. Nek mitimogi nitiere moko mitimogi jogo momi teko gi sirikal nikech gin e tich gitiyo. Kachiwo ranyisi ji ng'anyo ne en ng'anyo monego bed ni ng'anyo mamuol to ng'ato kawo kidi to gogodo polis to polis to ting'o bunde. Polis otim nang'o jokama? Polis otim nang'o? Ok awach ni jok mano neg tene rito to gik ma mora ni gik ma gitemo ketogi. Iwinjo ka jatelo wacho ni nitiere gik lweny miuso ma sirikal ni uso, nitiere migodi moketi ma jatelo yudo godo mwandu moro e yo mokoriere tir, nitiere gope ma piny nigo. Sama jogi keto gigi piny kane giwuoyo dahero winjo ni jatelo ni wacho ni yawa jatelo ni uso gik lweny to wan kamae kaka waparo ni wanyalo timo mondo wageng'e mondo konyruok obi obed ne piny nikech komedo timo ma to wabro yudo lal. Chutho siasa warito nikech ng'at mabro ywayo ji mang'eny kore ema bro donjo emibro gone ombulu. To gima wang'eyo mogik ni kelo ji e pap mondo ji ogoni koko ni ji opong'o pap ok onyiso ni dhi donjo. Dong nwago koko to nok wadonjo. Omiyo gitimatima ma gitimo ni but giteme keto gigo manyalo kelo konyruok e gik ma gineno andong'e ma gineno gi
gibi godo mondo giwach ni giywa ng'ani to gimang'eyo ni kotundo tielo 12 jogi dhi chikre jomoko dhi chikre mbele ka joma nitiere united opposition both sides donge no waneno sa ng'ato ng'iyo ne usiponi nosewacho ni en interest en personal interest ka ng'iyo ni ka luwo owadwa ni tadhi gora e bugo tasewuotho kode nikech sama no ochako ng'wech taneno kochako ng'wech gi speed mamalo mawacho ni ng'ani ema dhi yomo mayo omanyala ene modhi yombo to kaneno ko tundo mbele ka jata neno ka teko ne dok piny to an ja siasa to an gima nadwaro donje telo donge nyaka na chikra mawuoge ODM madonje party moro to koro bor nikech ang'o my personal interest first before the other interests. Iwacho kanyo makarenya we waroka ne Meshack Odede kweth mapingo piny owacho magin bende koro gisebedo ka gitemo mar mondo mi giket odgi kumoro achiel king'iyo gi ka achiel kod jogo manitiere kweth mapingo piny owacho bende adira ginyalo keto odgi kumoro achiel ba gichung ng'at achiel mano eng'we laro kom ten piny Kenya mabo bedo ka laro kom makamano kod jatend piny Kenya William Ruto kod joma moko masche moko bende nyalo bedo kod interest kata dwaro mar bedo jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce, two things. Number one, adieri en ni jogo nyaka biyud ng'at achiel. Mano to ok bitamogi. Yudo ng'at achiel ma gichungo mondo odhi opiem kalaro kom maduong' to ok bitamogi. Nikech nikech kwa 2013 sama ne devolution odonjo. Siasa ma Kenya ose shape itself maonge chama achiel kata ng'at achiel manyalo wuok maring kende dine mano nyalore di kata William Ruto di koro ok thagre gi manyo anybody else. After all, he is the president. Siasa ma Kenya ose shape itself ochalo naturally or en coalition against another coalition. Alliance building. So nyaka jo opposition biyud ng'at achiel mano ok bitamogi to jokoni bende ikore kamano. Tabu mantie mo jo Kenya te onengo chike itgi malong'o en ni opposition kata one the one giluongore nang'o united opposition unite on what ang'o ma giuso ne jo Kenya ma important in terms of idea to William Ruto does not need to sell ideas. William Ruto need to show the work nikech ng'ama nie telo opogore sani koponi an gi family dhako gi nyathi I am raising a family. Opogore gi ng'ama dwa kendo nyalo selo idea ka kendo ka abro timo kama kwa bet gi nyithindo wabo timo en nyalo selo idea to ng'at ma already nigi family is already raising a family en kwa jaje based on kaka waneno ka family ne chalo. How does his wife look like? How does his children look like? So William Ruto should not be selling more ideas going forward kipenja and wajaje based on the work on education what did we achieve? On health, what did we achieve? To your opposition, gimanyako wapenjre ni gisalo nikech kopo ni wawacho niya okware dhi ka gi sirikal matiye to wakao another worse government quote and quote waketo kanyo to penjo en united opposition bende gisebedo ka giuso ne jo Kenya gino ma jo Kenya dwaro gima jo especially on Friday can I watch the whole setup. Number 1 jo Kenya nengo ng'e kata nyikwara mo gima winjo wa onengo ng'e gimoro achiel ma important asebedo machiegni gi jotelo gi kata Kalonzo gini I think ng'ama pok abedo go machiegni enough en William Ruto but gima nyaka ng'ato ka ng'ato ng'e piny kama winjo wa ni speech misomo cha en ok en mar jogo speech no ndik gi Meshack Odede gi Kennedy Obuya gi ng'ama chielo more fine jatelite ne niya ma koro jatelo some mana togo wiye ni ma ondikore maber to dhi osomo so mago ok weche ng'ano kata obed jakom Raila Amolo Odinga en gi speech writer kata obed William Ruto so an kadhi gigi kata sama watch gigi gima ng'e ni kisetieko somo speech no ang'o midwa wacho nikech mane that is the truth koro gima nya somo ka en kariga dhi ochungo to ko depart from the principle mapile owacho ne jogi gagi wacho kagi wuok kanyo ma the following day Saturday ne an Murang'a gin ne gintiere area Maembu
The rallying call nia sisi kama watu wa Mrima wan jok modak e alwora mamalo kani we face extinction wachalo jok ma idhi tieki koro giuso luoro koro mano ok idea giuso luoro to luoro ni ema gisebedo ema mi wacho ni pok gi depart from the main principle yanda election machien ka en ni kara ilobet jatelo to Mount Kenya uru ngani dhi tieko koro gigolo mana Raila to giwilo adwa ni mak na paro no gi kanyo kendo wadwa winjo kaka Rigathi Gachagua noloso wadwa winjo kaka Rigathi Gachagua noloso mano chieng' Jumapil ka bende koro jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua ne osiemo oganda mago mawuok masawa mar piny Kenya mondo kik yie jatend piny William Ruto opoggi wawinja ne kaka noloso ka koro nowacho ni nyaka koro gine kaka ginyalo bedo kod duol e pok mano mar mwandu bang' yiero wawinja ne monde. If we agree Ruto to divide us as a community, we are finished. We face extinction, and the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati, wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na Jody Muturi ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Uwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila haiwezekani. Vile tutafanya sisi viongozi tutakuwa na namna ya joint nominations. Ukiwa una uoga wa marumbano ndani ya nyumba, je, ukitoka nje will you survive? Yes. Odede mana bire Joyce. Koro king'iyo gino tiyudo ka ok en idea jomoko paro ni wan some of us ma jolup Raila Amolo Odinga ni ok ti gi pachgi ni wan Raila wan rombe kia Raila kosedhi koni to wadhi kosewuok to wawuok no. Anyalo ng'iyo gini taneno ni idea onge ka nikech gima ng'ani selo en principle ma gisebedo ka giselo all along en ni Raila kokawo to urumo jo oganda koro gin gima gidhi go e kura en oro Raila dala ok gidhi go kura ne idea mar dwa konyo Kenya to sani gigolo Raila kanyo giwilo gi William Ruto koro ji te kendo bedo recruited ni wadhi uru kendo moko wacho moko ntiere nyake pichni ma usemako ni wan ok wadwa ng'eyo gimbete gisewacho wan ok wadwa ng'eyo ng'ama donjo wan gima lich en one time to ka wagolo William Ruto to wawilo ganadha was William Ruto in a different name ere kaka wakonyore kaka jo Kenya mae momiyo jomoko kuomwa wacho ni pod wadwa ng'iyo gi chien kata kopo ni William Ruto is not giving us poko miyo wagima ne wadwaro to ok wadwa wilo match gi match machielo wangi wabede piny wanonre to mae gima nyalo wacho ne joka nyanambi ni wangi ang'iya ni interest wa mar joka nyanam to ni kanye e kindo gendni ariyo kama William Ruto nitie cha gi kama Rigathi gi team mar Kalonzo nitie interest wa ma kaka joka nyanam wanyalo yudo kanye e kind gigi tuonde ariyo ang'eni wach moro bende ilo Obuya thuolo mari winjo twak ma otimore Uhuru Park mar launch mar Wiper achaka winjo twak mar bura mokalo machien kama migosi Rigathi gi Kalonzo owuoye adwa chako gi kama wadwa Meshack wachono king'iyo statement mar Rigathi Gachagua ineno ko whip ne adui maduong' e Kenya ka mar oganda ne milion 7 en William Ruto to kiwinjo migosi Kalonzo Musyoka bende wacho ko kalake ni wang'yo gi yie mondo mi ng'ato pogo Wakamba kod Wakikuyu ang'o motemo wacho mano ero wan onego wago kogono statements bilago wan kaka oganda mar Joramogi wan bende nyaka wang'e ni to kare interest marwa en ang'o naneno e mbui ka owadwa moro mawuok Western ma bende noseteno jaduong' Raila Odinga kisiasa I think iluonge ni Wafula Buke ka wacho ni owuondgi ni Raila owuondogi osebedo kodgi struggle to sani development itero mana Luo Nyanza gino bedo ka miya abedo gi buok ni to wan jo Luo Nyanza
Kare waonge ratiro mar yudo dongruok kaka oganda e Kenya ka. Koso wan ok wachulo osuru, koso wan ok wan ji. Gik machalo kamago onego bed ni golo dok e itwa kaka oganda. Momiyo wawacho niya, ka joka kawacho, jo Kenya ma masawa, wacho ni wan gidwa riwore kaka oganda. To William Ruto wan biro yawonwa dhoot, to kwan gi no wan waonge. Kwan ogego kaka margi kaka oganda. To wan be William Ruto oseyawonwa dhoot kaka oganda, monyiso omiyo walemo moko mariwruok mag nyong'ruok mag sirikende mokalo chien cha nokomiyowa. Mano emomiyo wan kaka joluo agwuoyo gi bolruok ni wabed jomoko manyalo interrogate statements mag jotelo mag opposition gi mag sirikal mwang'i ni to mane ma mean well for our community. Nyaka wachak bedo selfish gi interest marwa individually and collective kaka joluo. King'iyo mos gik ma William Ruto osetimo, odwa ni nowacho ni William Ruto nego bed ni wuoyo scorecard, which is true. Jogi king'iyo mos gik ma giwacho ma gidwa dhi timo, giwuoyo mane gik challenges matindo matimore e sirikende duto. I do not take Kalonzo Musyoka serious. Kaka Kalonzo Musyoka nyalo bedo ng'ama dwa golo dok e wang' William Ruto kawuono. Kalonzo Musyoka nyok nyalo wacho ni negi youth. To Kalonzo Musyoka ni ema nobedo sworn in gotieno. Ma nyithi joluo gi jo Kenya notho kinego gi bunde. Diere go, maka nok in yudhe nok in nyithi Kenya. Kalonzo nowachi ang'o? King'iyo sani, Matiang'i, of all the people, nyalo bedo platform mobedo inform ni united position kendo gembe giwacho ni nyithi Kenya inego jensi yawa chien kata 2017 nwanena ng'odong 2013 nokwanene malicha ahinya ta 17 to nanena ng'odong. Mane momiyo okanyal kaw serious Migosi Gachagua ng'ama nochung' mogo kore kawayudo loch mar Kenya Kwanza mowacho ni sirikandni idonje gi shares e State House leadership mar Kenya ka obed kod checklist manyiso ni go kura nade tango minuang'o. Iwinja Nyasaye ng'ama ber kendo lich wabiro lami seche duto nikech igolonwa paka maduong' miche tamo oganda jo Kenya riwruok e loch mar Kenya ka. Gimoro mora ni seche moko as a politician, how I wish ni wanyalo bedo jomoko manyalo interrogate gains mag ng'ato. A good politician ok ni nena punching, ni punch mana holes all the time. Give credit where it is due. Poka winjo jo opposition mawacho ni migawo mar Ruto kelo gi World Bank mar nyotani. Ni to ripple effects mar 13.6 billion dhi bedo machal nade e vijende mag matindo nikech pesa cha idwa miye vijende chakre 18 nyaka 29 years. Mano koro Ruto focus on the real hustler, jogo mapod onge yuto makare. Adwa ni wach mar nyotano adwa ni make kalo ni wabu bedo kwa TWAK nikech jo piny bose bedo ka penjore. Gazet mar The Standard kawuono bende oketo ni another experiment nikech nyota sani wantiere godo, hustler fund bende wantiere godo, which is with nyotani en hola kose nang'o. Akeki ntiere wach midwa medo Millicent kotudore kod wachno mar opposition kapok wadhi mbaka machielo. Wach mar opposition osewachi ayanga to mokwongo nyaka wang'i mana kaka wawacho kwa chako. Opposition en ng'ama seru. Sami sero ng'ato tikelo ne gik mabeyo beyo miparo no igombo ni mondo winji. To kendo nyakicha kane un chwo ariyo to usero nyako nyakicha nyawadu cha. Inyalo chaye gadieri nikech otimo gimo marach to samoro nitiere gik moko motimo mabeyo mabe okinyal puoyo nikech iseru. Emomiyo ka opposition wuoyo to gisiko mana e det gi gik mano ken gima strange, oken gima onego bwogwa. To gimonego bed ni wang'iyo, adwa wacho kama, ne wadhi machiegni ahinya
giwito pinywa nikech weche mane wacho to jopiny loko kaka gidwaro. Sama ninyiso wani in 111 to un nyathi ka nyathi odhi tugo dhodgi. Mago siasa makelo ichlit, makelo mach, mampogo ji. Sama ng'ato koro dwa wacho ni we are going to be extinct. What does that mean? To kendo en jatelo ma onyiso jogi tok mano kende. Donge nyo chako wuoyo ka e rigijino go mo wacho ni Waiguru ka koro tiyo gi ji ni embe koro ibro deal kode as a man. You know, ingeni nitiere languages moko mamiyo ji bedo gi liet. To ingeni japiny o interpret gino kako hero. To samo interpret no kako hero to kane en ng'at mane kech kayo to iebe wang. Koro ingeno nyalo react in whatever way. Jotelo obed jogo matemo riwo jopiny. Wawe uru doke e anyuolawa nikech nyocho Uhuru Kenyatta notemo kachiel gi jakom mondo giriw Kenya through even the building bridges. Gik ma itemo tim gi gik ma Ruto timo, some of these things nentiere building bridges. So they didn't come to light. Koro watemo uru ng'iyo niya, this tribal rhetorics maduogo gi. Japiny onego penjere into kama jatelo ma wuoyo marach kama ni Wakamba ok chak pog kendo gi Gokuyu. Owacho ne jopiny ang'o manyiso ni jaluo ni ento no ng'ad pende gang'o mani gimoro amora litna kabisa nikech ka koro wayudo kata ko wetewa buke nyalo wacho ni Raila okotero maendeleo Western tapenji Mudavadi gi wete Angola dong no kuongo donje sirikal ni jokama karagito tijgi en ang'o mamonogi ang'o miyo ji ywak ne mna jakom kende to jok mamoko gi to no kuongo ne kata mna jakom kapok oluong jakom donge jogi ne ni eyeka. Omiyo wawe uru bedo jok mabayas. Ok wawuo kama nikech wan joluo, lakini aparo ni sama jotelo wuoyo, kata wan jo siasa, kata wan jo non weche, kata wan jo tijgi mawatiyo gi jopiny, wabeduru jok manyalo wacho weche ma adiera ka wawacho ni wan piny malamo Nyasaye. Wami Nyasaye duong' lakini wawe uru keto weche mamiyo ji nyalo chenjore. Waketuru weche manyalo miyo ka ng'ato nyawadu yudo gimoro, ibe more joluo setagre higni marom nade. Chakre karang'o? Donge kata mana flang over makoro wayudo Kondela ni wayude bang' higni adi. To kata ndech ni wachal nade sani. Sani ne tinde kata wamongo matin. Wewe uru wamongo matin jo Kenya wetewa. Oh yes. Ata ni makwaro no gi kanyo wadhi wiyo moro madundo. Luis wuoda wasi boda. Nyiso ka ni opposition masane chalo mana koth magoyo rabondo. Wakaw wiyo madundo gi sani nyakora mugejwang. Ote mamoko abo bedo kasomo bang' wiyo makaw gi sani kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari.
Chieng' tich adek nyakoronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakoronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoronga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wigi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pibo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang etelo mogik e twak marwa e chenro mar openya. Akwonga ne kod somo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Wadong' gi thuolo matin ne dakika 30 to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel mondo winja ne pach joneno magwa ma nenowa kendo chwalo ote maggi kokalo yore waduto te mag tudruok. Lewis Wuda Wasiboda ng'isa ka ni Joyce Oduor politics is like a game. Awuoro ka sani Ruto nyalo dok e dynasty. Fredrick Osuru ng'isa ka ino yawre Joyce musna jotelo e studio. Josiasa oseloko gi jopiny gaming'a. Ayie gi Meshack Odede ni josiasa ng'iyo mana interest margi mokwongo. Thothgi bende okodich gi shida mar jopiny. Penjna jotelo e studio ni dipo ni jopiny ichuno gi yiero jotelo ma ok owinjore. An Fred Osuru oneno waka okale Facebook live ero kama nainya. Duncan Omondi ka wuok Kiambu. An kaka nene wacho ni William Samoei Ruto tiyo mana gi jotelo wetege to Mama Mboga safa. Cartels ojende onge gi tije. Koro wan kaka Gen Z warite 2027. Umabiu wacho ni Ramogi TV mano Umabiu Jakoma ka wuok ka Chieng' Woda wacho ni yawa adier maduong' e Kenya ka Kalonzo Musyoka ok nyala yombo William Samoei Ruto e Kenya ka. Mogik wacho ni Gen Z magiluongo nyinge gigo otamore ka okura nyaka sani. Akonou ok aneno ng'ato manyalo yombo Rais William Samoei Ruto kanyo. Kara girit ginegi wangi 2027 oka nochalnegi. Engineer Zaro Kanyambok bende ng'isa ka ni politics is like football. Sani koro wa approach political transfer windows. Donge neno ka Ruto osetimo big signings. Yandi osign Raila kendo chako osign Gideon Moi. Odhi mbele kwacho ni koro Gashagwa temo provoke emotions around Mount Kenya backyards mondo oyud signings. Otherwise gima nyaka jo Kenya ng'e en ni Ruto is a product of Moi professional scheming and graduated from Raila Political Bureau. Otherwise yudo Gideon Moi to ok en big deal. Mano Ruto chal koda jadwar modhi dwar e apidha mar dieka.
wafuazi mag Gideon Moi en stronghold mar Ruto already. Erokamano ahinya Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi. Duncan Omondi dok wacho kanyo mano Omondi kowuok Kiambu wacho ni an kaka nene yiero mar 2027 akwayo ji oriw pachgi giduok William Samoei Ruto. Rigathi gi Kalonzo ok nyala telo sirikal. Kaka Ruto tayo telo okelo dongruok ma Nyanza then ene sirikal moriwo joluo kama buru nitie nyaka mach nyaka liele. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni siasa mathurka en oyuma lilo. Kae kila mtu anajitafutia. Onge ng'ama en ready tiyo ne jopiny. Ichake gachon madhiero mana wang'. Kweth mapingo sirikal to goyo koko nono. Giduto gin failures. Eronyo gise yiero Kalonzo. Adier makende en ni onge kama riwruogno dhiye. Ruto osefail jopiny. Ng'ato ka an kamae okamor gitende. Sekta mar somo thieth gi arita rach zaidi. In fact, osetimo nono kabisa. En mana ni odhi dok gokinyi pudhe kanyo teka. And being ni en sirikal ong'eyo tactics te mag yudo loch. 2022 ema ne waneno ka teka mondo odonji wacho ni na alipenya. Koro sani ang'o madimone. Wacho kaya ni Ruto jasiasa marieka madhoge milimili. Chakre higa manyien odwa mbeko uchumi mondo lomb go oganda. Ero sani nyota osechopo mara hustler fund mara affordable housing. Otieno bor. Dine wagole to nyalo onge, and again better the devil you know than the angel you don't know. Samoro the sixth nyalo bedo marach zaidi. Aluo TWAK kanu moja enako. Mago mana moko kuom ote manyakwara Muge Jwang chwalo no wako kaliero waduto te mag tudruok. Nyakwara Muge Jwang med chwalo ote magi. Wadong kod dakika matin kende to tieko TWAK mar. Adwano ang'eane chenro mano motudore kod nyota. Jatend piny Kenya William Ruto ne omedo dok ne chenro manyien mar sirikal. Ma sirikal ochako mano mar nyota mageto. Neno ni rawere duto oyudo tiegruok mar konyo gi chako tije gigiwegi. Chenro motisi ni nyota ka bende oseyo jogo mosebedo ka seyo chenro makamano ma komachielo to gionge gi agenda mora ne rowere gang'eni mano noseyo kweth mapingo piny owacho mosebedo ka kwedo chenro mar nyota to gin gionge agenda mora. Wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso e kinde mane odok ne chenro mar nyota. Jolonyeche mag uchumi bende koro lieko ni nyalo bedo ni nyota no nyalo flop kaka chenro mamoko kaka mar hustler kosadiera nitiere kanye. Wawinjane monde. Wache siasa ndogo ambaye haitusaidii. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya watu, siasa hiyo. Watu wengi hawa ambao wanazurura kutusumbua, wanatusumbua kwa maduka huko, wanaongea mambo ya ovyo. Hakuna kitu wanaongea. You know? Ama namna gani? So, tafadhali, mimi nawaomba. Viongozi sisi wote, tuamini Mungu. Na tujiamini wenyewe na tuamini taifa letu la Kenya. Tunaweza kuibadilisha hii taifa sisi wote tukiweko. Sijui kama tunaelewana jameni. Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Nyakwara Muge Jwang winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso kodok ne chenro mar nyota. Chako di Meshack Odede kapok amiyo Obuya thuolo. Ang'eni ene mose chako goyo debe ne chenro mar nyota. Chenro mar nyota ma jatend piny Kenya William Ruto ne ochake pacho kae kendo ji nomi thuolo mano mar ndikruok. Ndikruok norumo kanya yanga chieng' tarik 12 mano mar dweni. Kata kamane gazeto kinyi makawuono The Standard ondiko kae ni another experiment. Kiwacho kae ni jatend piny Kenya chenro manyien mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Mano mar Youth Empowerment Drive, mano mar billion abich, mano mar nyota fund. Sani koro osebedo ka okelo liet mopogore opogore ahinya nyako wuok kuom jogo molony ne uchumi e pacho kae. Ka moko kuom gi bende koro lieko ni seche moko en bende onyalo flop kata onyalo ruombore kaka gucho menda mano mar hustler fund. Hustler bende kinde mane ingiso ni hustler bo bed ka emiyo ji to bang'e nowach ni en hola kendo jopiny nokawe moko kuom gi pok oduoko to pod entie. Pero kamano Joyce, we mondo abed
honest with Standard. Standard nigi headlines moko mar shouting and crazy of late mondo maybe giyud readers, viewership and all that. But with all due humility, Katagin Standard not Amogiran. The Standard I grew up knowing is not the Standard I know today as a media house. Korogibe, they should know Katagin Standard not Amogiran. I don't know how they can run a country better. Because Standard of Ginyal ran to be the Standard I used to know. When I grew, when I was young, Standard, KTN, those were the best of all. Kagin Mapogiran, man, so it is not very possible. Mondo, they understand how to run a government. I'm not going to William Ruto Kura, and I'm sure supporters Magraila Binoko Negigone Railo Odinga. But Sani, we are faced with realities. Are ni one on the other side, Katawan this other side. Nikech kendwa kwanyal kaka nyikwara mogi. Onge kaka wanyalo wuok kendwa. Mua kao Obuya, kata wakao Meshack, kata Raila Odinga, kata jatelo manade luon land, mua ter mabed president gi kuchwa kendwa. Nyaka wariwre gi jomoko. To mane reality man tie ni sani, wariwre gi ji man kor Ruto kata wariwre gi ji man kor Kalonzo gi Rigathi gini. To kanyo kelo wa interest maru. Kawang'iyo Nyota program, okawach ni it is the perfect of all other programs manosetimore kata mabrubiro. Onyalo bet ni oken gi perfection mwadwaro. But as at now, number chiel, nitie two things I have marked on Nyota program, which for me make a lot of sense. Number chiel, map out young people. Okobikao all the young people in this country. Okawmana 70 young people in every ward of all the 1,450 wards. Nyisonia opoge equally. Wang'iyo Kenya ka. Ni program abilani. Number chiel Nyota en kaka ndindi nyoro nyo wacho cha Miriambo. Nyota en World Bank loan. Ok en World Bank grant. No. En loan. Koro onge gimoro ni kata wabe no nengo wa match. Mondo kiaji oyudgi mago to koro wuoya to number 2 mondo miya program like World Bank program bed approved makelnu as a country wabede gi obwongo matin ma just can think beyond. Ok en gima jo World Bank nindo to chiew gokinyi to wacho ni jo Kenya wan gi pesa moro. It has gone through all the due processes and due diligence. Most economists mag World Bank kapo kibire mag jo Kenya. So William Ruto might not be the best president that has happened to this country, but nitie gik moko ma we have to accept. So mondo mingato kaka nditi nyoro koro bio play nwa malaika moa e polo sechegi ni kia gigo timore nade. It is a lie. Gima ging'ie en ni gin abilano no nengo bi ka gine sirikal to gikete skewed ma koni indonga matin mondo oneni otimre but kocha emodhiye in large numbers. But nikech koro biro to en 1,450 wards, each ward 70. Kata en ward mane Nairobi, kata en ward mane Ushago. Mano number chiel. Number 2, Nyota opogore gi Hustler Fund. Nikech Hustler Fund had no any training. Nyota nigi training component. Madwa timore for about 6 months. Kapo kimulo 50,000 ni lweti. Hustler Fund never got to any 50,000. Hustler Fund kata naka ukuende gi mana lunch 3,000, 2,000. To wacha machama lunch to para na gono we. Bene duoko. Ana ukanya bet gi go sirikal. To kata kachule an stakeholder but asechule. Koro coming back to this, Hustler Fund had never given any program in terms of programming. Koro onge ngamane select ni who deserves this and who does not deserve. Momiyo jomoko no kawe chamo na land. To training mani e Nyota is making it possible for young people to actually thrive. Nikech kisetieko training after 6 months, pesa ni kanoni
every month about 6,000. Aeto kitieko tichaki mi another 50,000. Manyiso ni koro in ready for business, in ready for entrepreneurship. Kane in a real mama mboga, to be honest, and you are in the age group, to be honest, this can take you another level. Because instead of training, instead of 6,000, mukani every month for 6 months, kai to me 50,000. Kane in Jabulband, this can take you to another level. Opogoregi Hustler Fund, where you're just going on your phone, tilo do pesa mama itimogo gimiero, no training, nothing. So okonengo wabed ni kawa ni serikal to everything looks good. To kuwa work ni to everything looks bad. Kamara ina, awada Meshack wuyo maber. Dongruok pinje tema dongore kod oala kod innovations be. Absolutely. Wane Kenya ka gima duong' manyalo dongo, manyalo nego dhier en oala. Iwachaga ni we learn through mistakes. Wantiere gi programs mag empowerment mopogore. Wan gi women empowerment programs, wan gi youth fund mosebedo kanyo achien kacha. Ne Ruto gi sirikande okelo program mar iluongo nang'o mi wacho ni olego wini Hustler Fund. Hustler Fund kano chakore nok wabedo gi program mar puonjo rawere on the guidelines and ceilings mar consumables as mar Hustler Fund structure. Sani jogo kelo program mar puonjo jogo madhi access nyota funding. To ineno ka gia identify yudhe katin to 70 e ward ka ward. To kendo gilieko kanyo ni gidhi miyogi katin 50,000 kuom kijana ka kijana. Adwa inform jowinjo marwa ni wan kaka sirikal ma William Ruto sana e Homa Bay County and Luo Nyanza wasebedo gi program miluongo ni youth initiatives. Wasebedo kwa puonjo vijende for the last 2.5 years. Mabe king'iyo mos programs magwa mar youth initiatives mwatimo through office wuodwa mwageno mare mondo. Wasebedo kwa miyo vijende, wa train vijende kendo wa encourage gi mondo gi register CBOs. Wa train gi, wa register gi kaso wamiyo gi hola mar gerruok. Wan bende gimwanyalo kwayo vijende mag jo Kenya. Kik wabed wadogo siasa ma too much mok wang'i ni to wadwa dhi wuok e rot makumo mokene economically nade. Mana kaka wadwa ni owacho. World Bank ok nyal golo pesa ni hono. Nyaki approach World Bank gi a proposal. The Nyota program is a proposal mano one obedo discussed internally. Mo tere ne jolony e migawo mar treasury. Mo de mo puobe. Mo wacho di program ni ko approach godo World Bank to nyalo bedo migawo maber manyalo kelo lokruok e vijende. Gima onego wamanya kaka oganda en gima iluongo ni goodwill. Do we have the goodwill? Mar tiyo kod program ni maber? Kwasebedo gi goodwill, ben wadhi bedo nikech piny ka wadak gi hola kata mana ngima en mana hola. Nyaka wabed jomoko ma ong'eyo ni komiyi hola to bende in gi chenro mar duoke. To ka in gi nyawo moro kata ng'ikruok modhi omaki, do you still have the goodwill mar approach jomomiyi pesani mondo reshape repayment plan? Nikech kokwa bedo gi ma to kare gimoro amora ok wanyal run as a community. Mane momiyo adwa mana encourage vijende. Ang'eyo ni vijende mang'eny ose apply sana ma Kaluo wan wasego oporo mondo vijende apply through offices mag loch nanga gi programs madhi mbele. Jogo mabiro yudo training mar madhi ma access pesani 50,000 can change
a conversation in your life and your community's life. Iwacho kanyo makaranya Millicent pachiko tudore kod nyota wadongi thuolo matin kende to tieko twak. Erokamano amedo mana siro gima jowetena gi osewacho to mogik kama wacho ni ka en pesa hola nikech nyota ni ok en pesa mumi. Wawacho ni hasla ne wakawo to wachamo wabulo ringo iloko diet. Nyota kobiro kiki ibed ni koro ka in nyathi ma kata rawera tidonje weche moko ada wacho wachni nikech wan gi chandruok maduong' ahinya kalur gi weche mag kongo to gi substance abuse to mental health mar nyithindwa rach. Omiyo samitimo training kitiego gi kako nego bed ni gitiyo gi pesani to nego puonj gi bende ni gini endi en gima bro konyi not just for now but onyalo chungi makata mbele kata cha inyalo yudo konyruok. Oken mar dhi madho kongo na kuchafua meza. Oken mar nyisruok ni an koro ane mano yiera e kind oganda omiyo ane makora romo to jomoko koromo. Agombo ni mondo tiegruok mimiyo jowadwa okal kanyo. Mar ariyo nitiere jo ohala mose wuodhne mose timo gik moko mabeyo makuru lwet jogi. Nyithindwa madhi e tertiary training nikech sani no nyiswa ni AI biro nitiere tije moko mag office mabro ongi. Omiyo training mar nyota ni nitiere nyaka jok mipuonjo plumbing ango plumbers mag tije matindi manyo. To nitiere jok mose bede biashara ni. Wan kako ganda kaka jokanyana makuru bad nyithindogi. Watiegi gi uru, watengi kamonego tengi to mondo waduok gi e yo monego gidoge. Kik waol ni ok wanyal tiego gi. Kata bed ni moro nyalo bedo ni oboth. Kata bed ni andonge ngeny gin magwa to kwa makore kako ganda to dongruok bro bede mogik pesani kik wachae. Dongruok to biro ga yore mopogore to rom bende nokoger godiochieng' achiel. Omiyo pesani okene pesa kende. Wantiere gi women enterprise fund kingi atamalo mar jok makawo gope mag sirikal miduoko gi pesa matin ni. This kabisa kineno ni Kiambu grube manokawo pesa Kiambu okalo 4,000 higa mokalo. To Nyanza awach Kisumu ne less than 300 groups manokawo pesa hola. Youth enterprise fund koro samanyo to biro ni kik wang'wa gimoro achiel. Nyota dhi kawo ji 70 kende. Sirikal nitiere gi ratiche moko magiketo ma wanyalo tiego jowa to kik wamigi pesa kapok gitiegore kapok ging'eyo ni mwandu gi tirito nango. Wamed wuotho kodgi kaka jaluo ne ng'at majabura kendo ne wamako lwet nyithindo wawuoth kodgi weche mag kongo watem ng'iyo kaka wanyalo golo nyithindwa. Sani kata nyithindwa dere nyithindwa are frustrated. A frustrated person cannot soberly engage in a meaningful source of livelihood. Adwa mana bring in that issue nikech en gima kaka janyuol aneno ka Nyasore oketo nyithindwa to gimaro aluor abet gi luor matin ni komigi mana training kako nyalo timo ohala to okwayango negi ni gik moko waduok nyithindo ir Nyasaye to waduok nyithindo kaka wanyalo dak kako ganda mondo waritgi. Let us not leave them alone ni un koro semiu pesa un koro tiuru. Wawuoth kodgi wamak lwetgi especially jok matimo ohala. Well, let us position them strategically. Wadongi dakika bich kende tote kotwak marwa. Mano Dan Kanombondi kutoka Kiambu. Wacho na penjo ni nyota project ni en hola kosen mana pesa ma biro konyo rawere. Mano Dan Kanombondi. Obuya. Erokamano ahinya. Pesa it is very clear ni gini ok en grant. Odwa Dan Kan kin Kiambu kanyo. Bede ng'ato moro mong'iyo ni kori gimoro tikonyore godo. Matinde ni nyota en hola. En hola muyweyo. Iseduoko penjo. Kwatieko twak maroda na miu daka achiel. Kata matine daka achiel. Kwatieko twak maro kinyi makawuna chako di Meshack Odede. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ni piny Kenya biro bedo ng'ala ma pinje ma olony mogik nitiere e yorego mag dongruok kogik kanyo higa mar 2055. Ruto nowacho ne serikal mare e thuolo mar higni 3 mosebede telo osegoyo kenge mopogore e yorego mag dongruok. Ka bende wacho kanyo ni Kenya kidek bedo kata dongruok kidok bedo e kind pinje ma ideo kata dongruok mag gideo mano miluongo kanyo kod dhongere ni first world countries. Wacho ni geno mare en ni mabiro chopo kare bang' higni 30 mabiro. Kachiel kod wachni mogik
Kenya bedo first world country. Erokamano Joyce. Aneno ka President William Ruto chalo ng'ama chiwo kor ni kogik 2055 to Kenya kaber to onego bed ni osedonje first world. Ok adwa bedo too skeptical mondo awach ni ok nyalre nikech kata mana pinje ma wasait kaka example machalo Malaysia, China and Singapore bende ok otime e thuolo malach moingo higni 30. Gitime within those 30 years and thereabout. Koro nyiso niya, it is wrong for me mondo achikra kawacho ni ok nyalre. Onyalore, but systems ema nyaka keti. Koro samoro William Ruto dipo ne oseketo systems manyalo miyo Kenya chikore madonje first world by 2055 nikech en to biro bet maonge. Either onyalo bet maonge 2027 kata onyalo bet maonge by 2032 guaranteed nikech kor constitution okoyie. But ng'ama chielo mwabiro kel will determine ka systems moketo go kopo no keto system or end up no keto systems ma proper manyalo tero wakata. It will still again depend kuom ng'ama chielo mwachak watimore nade mwayiero bang'e. To ka wang'iyore kaka jo Kenya gi yo mwayiero go be waneno ko wadhi chopo kanyo. Koro samoro ok obi bedo fault kuom William Ruto neno ni wanyalo chopo kanyo, biro bedo fault kendo kuom kaka oganda jo Kenya. Ka ok waen sure ni ng'amwa miyo telo kata ka en bang' William en ng'ama nyalo tiyo gi systems go kopo no ketgi materwa kacha. Then wach mogik mata dwano bed ma serious koro. Mana mapiyo piyo. Mogik ma serious. Jokanyanam wane akirikiki. Wane kida kuru gasumbi. Wan ka to jo oganda makocha oseng'e chunygi completely ni wane sirikal. To wambe pod nitie jowa man gi to ni be wane sirikal adier. Nikech nitie gik mwadwa neno kopo ni wane sirikal. To onego bed ni timore. Ma to koro wach mwanyiso wachiko gachi kambadi nyang gire omolo gi Opiyo Wandayi gi jok momako fuond sirikal madongo. Kik gike 2027 kapod wan gi chich kabe wane sirikal koso onge. Kopo ni nitie opportunity ma ndiko jowa e tije, kopo ni nitie gimobire sirikal monengo bie gwengewa. Kel gi usani ma 2027 kik wachak wapenjre kabe ne wane sirikal koso waonge. Erokamano. Obuya, pachiko to the record bed of first world country 2020 coach of 2055 kachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. It is possible. It is possible nikech nitie pinje mosetime. China obedo a superpower in the world within 45-50 years. Malaysia obedo a first world country within 30-40 years. Nikech ang'o goodwill. Gima wakwayo, gima William Ruto wacho kaka ker mar Kenya. En ng'ama osebedo privilege mowuotho e pinje moluorowa mo obedo gi joma ng'ado ne rieko monyise ni it is doable. Mano mi adwa encourage jo Kenya ni kik wabed kasar mane malaika biro mowacho ni idhi yudo nyathi to bedo ka en gi to ne to ika moseniang'ni banyalo yudo adier. Kik wabed gi to. Wabed jok moko ma are practical kata wabed jok moko manyalo yie so tiendige pi ok dinge ni tut kapok iso tiendie pi. Wasane tiendwa pi ni kanyakla gi William Ruto mondo wang'e ni tut pi chal nade. Mogik. Jowinjo wagwa maka ote aneno kacha. Thoth ote akon ka kodgi. Giwacho ni ging'iyo position to ok gineno ng'ama nyalo replace William Ruto. Mane reality. To be kang'iyo jowinjo wa moko aneno ka wacho no ka osipna moro na message ka ni Juma Guda, Mboya Guda. Owacho ni anyota fund ni ose encourage nyithinde dhi apply kendo support ka gin go wadwa ma Enok. Ouma Don, kuwuok Kamsera Lego. Owacho ni eno sa apply mie pesa yelo komena donam. Obaria bich kanyo. Millicent. Erokamano ahinya. Jatend piny duonde chalo duond Nyasaye. Ochalo ng'amokoro chutho. Kenya wakawa wacho gani wan piny moluoro Nyasaye. Omiyo ka jatelo wuoyo to ok en wach minyalo kaw katugo. Mano ka waluwo ling'any mar weche mag Nyasaye. To mano mokwongo kokore kamano to wadwa Odede wacho ni oket structures
to koseketo structures to ni obed gi goodwill. But anachwalo niya, apart from structures and goodwill, wadwa neno action. Nikech chutho gimomiyo gimadhi mono watundo mbele kacha en kuo marayanga mama dharani mikwala kwala iyaka ok kwal ma iyako. Pes sirikal iyako mbele chien kuonde te. Mano mokwongo. Mar ariyo nitiere gik moko ma jotendwa timo ma ka giduoko piny to konyruok nyalo bed. Iyudo ni ng'ato achiel dhi kamoro to mtokni matere, yani there is a lot of pilferage. Ma ka jatelo en serious gi gik mowacho ni apart of structures monego ketgi, onego ng'iye ni ere kaka wanyalo reduce expenses mondo pesni mane masamoro waringo godo ma ok otiyo malong'o gi wakaw gi waduok gi e dongruok mondo lek ma Nyasaye omiye molekono ni wadwa bedo piny ma one of the first world countries or come to reality. Chutho jatelo en gi big dream to ngineno kata mane e UN Security Council nyocho wacho ni Africa needs permanent seats. The same dreams, those things are doable. Wanyalo realize gi ka waduoko wuoro, nikech wuoro, greed is what is killing us. Kata mana corruption mo siko wacho ni jijo wuoro ngato koro nyoto yaka. Koro ana awacho mogik kama. Wabedo jok ma nyalo bedo jok ma winjo wach mokwongo. Kiwacho gimoro tibed ni nyalo time. Ichako at a personal level. Personal interest onge gimarach godo. Kwa dhi e siasa ngato go thume kendo kodwa mer to mere konge, lakini kiko mere konge to wang'o piny to we wako adong kwa di. Erokamano ahinya. Bilashe motho bende ng'isa kae naneno twak kendo mor Gachagua wetugo gi wijo Kenya en ruodh pogruok kod akweda mag dhoudi. Affordable housing osekonyo dhano mathoth. Shatiyo kamoro amora though challenges matindo to kosi. Wasir uru kera mondo otima kare gi kwe. More than 10 major projects dhi mbele e counties magwa makaluo. Governors magwa ema owekao advantage over national government projects. Ker tiyo makare kendo amorgo. Mogiko gisa kae ni Kenya pinya maber maka onge mibadhi to wanyalo bedo among the first world countries kaka ker marwa ne wacho. Report Auditor General need to be put in action. The corrupt counties like Homa Bay ne onego governor osemaki sani. Wacho ni mosna ora kendo siepa mano ma Obuya amor kode ka umosa kowuok Bilashe motho. Regan Omondi bende wacho kae ni josiasa wundo wa mang'eny koro onge president manose the one term onge sani onge koro sani e group Kalonzo ok nene kaka president. To wach mar nyota waserito nyaka ne wachne kochakore dwe mar adek nyaka kawuono pok ochopo. Koro pok wang'eyo adieri ne. Nyakora Muge Jwang agoni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa. Erokamano ahinya Meshack Odede, Millicent Otieno kaachiel kod in Kennedy Obuya kuom kawo thuolo maru mar chopo e studio ka. Gikanyo mwachopo godo e giko mar twak marwa. Wakawo mana yueyo madundo gisani. Chenro mabiro bang' ma en mbako romo kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Riti masani nyinga Joyce Odur.